Kala TV. Kala TV machiegni pacho. Ma e odwa. Ote mare machuok ineno wagi e sechegi eki ka intiere e chenro kaachiel koda ka paro mane ma inyalo bedo godo kotenore koda ka chenrowa ma pile ka pile. Omiyo akawo thuoloni kendo mar rwaki ni machiegni. Ma en chenro ma wang'iyo kanyo ni to piny Kenya ringo nade paro no ero mar chik mar omenda ma higani. Mak mana jo od bura maromo 40 kende ma bende lokwayo ne oganda ma pacho kaeri mondo mi koro to ne ni osiro paro mar chik mar omenda ma higani ma wacho ni ber kendo koro to biro neno ni oingo ngima oganda to ahinya ahinya jo Kenya go eko ma bende koro to odago ngima man piny. Njeri Maina mentioned me adversely. Njeri Maina mentioned me adversely, saying that I brought the bill. This bill, first, she, I know she has not read it also, is signed by the chair of the Finance Committee. Benefit of my good friend Jerry Maina to know that you and the chair of the Finance Committee and myself are legislators. We oversight and represent the people. That is why when the chair proposed we amend the date on behalf of young Kenyans, I prevailed upon you, and the leader of minority has agreed with us that we need to agree with the committee Thank you. that this proposal is good. Don't just vote more no. Thank you. Because Thank you so Wamunyoro much. has said you vote no. Thank you. National Assembly, and that must be a scheme. National Assembly, and that must be a scheme that is going to that is reducing the no votes that is going to that is reducing the no votes of this bill of this bill because they are going to carry the division of this because they are going to carry the division of this bill today bill today in by, by end of business today. Ka okwedo malich mokalo ka okwedo malich mokalo okang' kata ondamo nero mar chik ma bende ne okawne. Migosi Rigathi Gachagua kane loso to omedo siro kata omedo puoyo malich mokalo kaeri mondo mi ne kal paro mar chik mar omenda ma kamano ka bende koro to singo ni mana achiel kuom paro noero mar chik ma bende koro to nokawe pach oganda ma pacho kaeri kata pach jopiny kendo jopiny mathoth ne osiro paro ma kamano kane pok to ochope e od bura mamalo mar mondo mi jo od bura ne twagi. Ok ang'eyo ni pachi en ang'o bende ni siro paro mar chik mar omenda ma